gi nek, to joma chuo moko bende neno ni gi justify gik ma bende gitimo. Ka wan isechamo fech ng'ato to koro chuni nyaka timni mana njao. Anyalo wacho weche mag chuo kata ni chuo kende be maloso kamano kata mon. Kidhi e social media, a lot is said. So one of the reasons momiyo femicide medore nikech weche ma ji wacho e wang' mbui. Samoro ka ina victim, idhi wacho weche ni e mbui kata TV kata radio, iyudo ka jokenya kwedi, sana chuo, gikwedi kendo giwacho ni in mani terori kanyo kata in mano miyo utimni kamano. Ok en wach maber ahinya nikech kisewacho kamano to ng'ato wuok kod koni dwaro kony. Jomoko be gang up to biro koro kaka koro osewach kamano to koro wi kuot kata yudo luoro kata bedo threatened ka itiwe wachno to at the end of the day you will not get justice. Kwa hivyo ok en wach maber ahinya ka gimoro timore to nego wanon mos pole victim ni oyudore kamano kanyo kumoro ok ing'eyo circumstances momiyo oyudore kanyo kamano. Kwa hivyo konego bed ni wabedo wajaj wakondem ng'ato ni ene moterore kanyo, mara norwakore marach, mara nochamo pesa ng'ato, ok en gima ber. To chuo onego bed ni protect wan kaka mon. Gine monego bed ni gin e wichwa wan mana ng'ut. Koro onego bed ni gikonyowa kendo gijiwowa kendo gin magi protect wa mondo weche makamano kik timrenwa. Anyalo wacho ni amor sana gi Boniface Mwangi osebedo ka en kod jaode en mbele sana e weche ma affect mon. Kwa hivyo onego bed ni chuo be wajiw gi mondo gikonywa, gi protect wa, gin e piny ni gi protect mon. To kendo kanyalo wacho wach ma mheshimiwa no wacho about justice kogik gi weche mag cases mag femicide. Iyudo ni ng'ato dhi e court no timne gima rach kata maybe family nikech femicide at the end of the day okelo loss. Iyudo ka ng'ato nonegi nyako nonegi kata miyo nonegi and then family ema koro dong kaluwo. Wan gi challenges mang'eny maluwore gi court. Iyudo at the end of the day cases budho. To iwacho ni cases mag femicide iyudo ka gikawo almost at the trial court a span of 1900 days. Mano kaponi appeal pok obiro. To kaponi appeal obiro to okawo longer than that. To nitie gik momiyo cases go iyudo ka yware momiyo ng'ato at the end of the day ok yud justice. Mheshimiwa nowacho achiel kuom gin corruption. Another thing, iyudo ka officers mag court, for example judiciary staff kaka judicial officers, iyudo ka bedo transferred, samo bedo transferred, iyudo ka machielo kama biro samoro okwayo ni ochak case manyien, samoro dhi mbele, samoro konyo